Nang'o kendo ma bende wantiere godo. Kineno tipo ma kama, ma en gavana e kaunti ma Homa Bay, ma Homa Bay, mano Gladys Nyasuna Wanga. Odiochieng' manyoro gavana ma Homa Bay mano Gladys Wanga bende noyango nying jotelo mogwelo e lemo mago mag jotend migepe kod lemo mamoko madito mano e apis gavana e kaunti ma Homa Bay. Ji 10 ne ogwel e lemo mano mar jotend migepe ka ji 11 mamoko ne ogwel e lemo mar jong'ad rieko e chenro mopogore opogore e kaunti ma Kisii. Koro odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajuwang'o wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka winjo pach jopiny ahinya ahinya kaluwore gi nyinge ma bende Gladys Nyasuna Wanga ne ogwelo godo lemo ma kamano. Par ni jotend migepe mopogore opogore ma bende notiyo e sirikand gavana machon e kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Awiti. Mano Awiti odiochieng' kata mana manyoro kaluwore kod okang' ma kamano, onge jatend migawo moro amora ma bende ne ogwel kata nowal kowuok e telo mar Cyprian Awiti, mano gavana e kaunti ma Homa Bay. Kokamano, nyakwar Ramogi Ajwang' minene tipo ni kanyo, minene TV ni kanyo, mago gin moko kuom tipo mag nyinge ma bende nogwal. Ineno Joseph Oyugi Magwanga kanyo. Joseph Oyugi Magwanga en jalup gavana e kaunti ma Homa Bay, en bende nochiwne lemo moko kanyo. Mago duto te ma bende ineno achiel kachiel. Mago gin lendo ma bende gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nochiwo odiochieng' manyoro. Nyingego duto te ineno kanyo nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende nogwel odiochieng' manyoro. Ji 10 ogwel e lemo mar jotend migepe ka ji 11 mamoko ogwel e lemo mar jong'ad rieko e chenro mopogore opogore e kaunti ma Migori. Mago gin moko kuom nyinge ma bende ineno e TV ni kanyo. Kopogore gi ma nyakwar Ramogi Ajwang' nang'o kendo matimore odiochieng' ma kawuono. Mana